Un kaka jotelo makoro jo piny luo ng'iyo nikech un ya wuoto mani kuonde madongo dongo mong'iyo ni magi jotendwa mabiro makiny. Ang'o minyalo nyiso jopiny nikech jopiny sani nigi kibaji moro ni to wadhi chomo kanye kaka joluo jatendwa monwa ng'eyo ma en Raila Amolo Odinga koro ninde bade. Ang'o madhi timore? Wadhi chomo kanye? Inyalo nyiso jopiny nang'o nikech un jotelo makoro jopiny ng'iyo ni wan gi yawuoto mani kuonde mopogore opogore. Trevor an daher wacho ne oganda wa mag luo kamae. Baba ok owewa marach nikech baba omakowa, baba oketowa koma onego wabedi. To daher wache gi kaka baba dino wache. Kawuono gimoro dhi mako kata tuo to wuonu wacho ni oyo an gosiepna moro adhi e wuoth makamae kata adhi e osiptal to adwa ni dag gi osiepwani kata adwa ni dag gi owadwani. Ibede ode ka omi chiemo, obotimo ni gimoro amora, oboriti. Adhi kamoro ka aduogo. To hawi marach wuonu ok oduogo. Wuonu ok oduogo. To wadu kata osiepne ma wuonu oweu goni pok oyanyi, pok oriembi, pok ogoyi, to senyata nyisi ni an wuonu noweyi e lweta taboriti. Koro ten bo nyisi ni an baywak. Ten bi neno ko otimo ne kata wuonu gik mabeyo makata orite kata kako oduogo. Tiang' iwach ni dwa ringo idhi kamoro to wuonu noweyi ka wacho ni nyathina we adhi ane kamoro matin alos denda to aweyi gosiepna ni aduogo. Aweyi gosiepna ni aduogo. To ok oduogo. To osiepni no pok oriembi. Osiepni no orwako wuonu maber. Osiepni no oyiko wuonu. Osiepni no wacho ni ineno lo mane wuonu oweu cha aloso nugo. Osiepnu cha wacho ni to nyathi in mane ionge school fee mari cha en adi ochulo ni school fee. To koro idwa ringo idhi kanye? To weyi e lwet osiep wuonu, wewe wat wuonu ma pod ok oriembi, pod ok oyanyi. Koro in iringo idhi kanye? Koro kibaji magowa ni kibaji kik gowa nikech e kit joluo gi timbegi to baba ing'eni an mana kaka ni penja an Nyasaye osegwedha nikech an nabet ga gi baba mang'eny kabisa. To an ing'eni nabet ga gi baba seche ma baba okwe. Baba ne luonga ga nitie ga kamoro kacha ni pumpkin mano ndalo corona ma piny olor cha. Baba ne luonga ga kamoro ni pumpkin to wachamo omena. To an nabet ga gi baba 2-3 hours. Ka wagomna mbaka, baba gona mbaka mag timbe joluo gi kitgi gi timbegi. Baba nyisa kuma ne waaye Sudan. Baba nyisa kaka joluo gin jok moriwre kamoro achiel. Baba gona mbaka kaka jaluo mokwongo nolwar koa e polo. Baba gona mbaka mar kaka onego wabed jok ma oherore kabisa kendo riwore to kik wakwed jomoko. Baba gona mbaka kaka en nodonjo kamoro amora, odonjo Kisii, odonjo Masai, odonjo Samburu, odonjo Mijikenda, odonjo nyaka Tana River kocha. Owacho ni mondo mi ibed jatelo ma kata jou ohero, nyaka ibed jatelo ma kata jomoko bende orwako. Baba ne gona ga mbaka to kata mna kane ndalo mane baba dhi Africa Union makoro tije manimanyo neni. Baba ang'eni baba nogochona monyisa ni inadwa ni bede komiti. Manyise to baba tingeni anda tie sirikal anga bede komiti ni nadi. Wacho ni in bed kanyo. Ma dhi office. Kokoro chieng' mokwongo ma dhi office ma aparo ni ji boneno pichana. Ka wadhi office Mudavadi makoro Mudavadi koro address press conference. Tingeni an koro
nitie confusion moro kanyo ni tachung'e kor sirikal koni kosa achung'e kor baba koni kech baba emoluonga nabi kae to tich batie e sirikal ting'eni baba nonyisa ni in ng'eni jaoyom in nyathi nigi chir kabisa emomiyo in adwa ni bed kae mondo mi weche mag youth wang'iya ni kaka waloso weche mag youth e Afrika ka ma bete komiti no ma odhi kaka nodhino kendo baba kane wabet ga goto ne wagoga mbaka mang'eny kabisa kata mna sani nitie joma ng'eny ma oa Ghana oa Nigeria nitie kata joma oa Zimbabwe ma ane magioro na lit mar kuyo nikech ne ging'eyo baba through one kanen koda to king'eyo gini to koro adwa mna tieko ni